No. Ngamati Mosai. Watch no ngamati Mosai. No. I just want to. I don't mind anyone the aspect of the kaka one launch. What a way launch. You could way individual. One kaka launch. Kikono wakatani. Nitire ngamati Mosai. Ndio office mati Mosai because office no wene gamana isi. Ikleo. Let us waone. Okada luongo jingato. Okada luongo jingato. Ada ni doka nikechi isi cha duong. Isi ni jakom ni vice chair gimo pogropore kama gintiere. No, other way in the structure of football how signings would be done. Because ngamati me go disappoint you kaka the fourth state person to go and dig the holes and know him. But kaka da koni the football way football watani. Mane viko na structure. Kako ne bedi. To jo structure ni tie go. Kako tinyo wuok kadhi. Itie namba mwenye we na do namba maka. Ko it is upon the God was a club mundo ngika gitimo gito namba mwenye kocho wegi. Kiji wase kwa team since 1968 kwa team those recruited wakelo zigimana isije moka poni moko gio kotamre to kwanyal get it right all the time koro apa no way okay my coach mwenje wangola sisi do main no way onado namba maka madwa gimo kama no so gimo dhiege mo go for then when you look at the surplus kantie gimada konini bang pre-season miseti pre-season 6 weeks to 4 weeks then we do the evaluation of each and every player kapo kijaku league evaluation magni tindogi be nyo team gi mongen ngani is capable of doing this those things is very important that evaluation nyaka team na jatugo mongen en kama to nyalo team gimo kama then in kaka jatugo nitiki kwa you take the mantle magi gi kwenye kwa the heart of the badge nike jogite coach dongi chulo mondo team yes players gi chulo the anti allowance tie kendo msara then okapani gimbe out kama gi yude msara kinyalo team manate mani ngato nyalo biti technically we beat one another as coaches then could you sit down as a coach mano ko tiji coach geche ine mingeo ni nya concede kuonde makama kaka nyalo dino loopholes apa ni mane gi gik make chako gimiluongo ni training ma next week magi mi chako areas manyo kuseche mitimo conditioning ne jok manyo gocho magi areas ko identify to rectify ko ngane kama then next time ojago duone no kagini duone no kagini ko improve to ko improve to ndigi unjo bitim makoro ngamani kuno bongeo unjo tim ok danga ko ngane unjo tim kama ungeo iki watu wanene wate is either you in an online katina directly kendo kileo enene ya structure mar Gor Mahia enene vice chairman jalup jakom emonego chunge weche mag technical weche mag playing unit and whatever mamano nego bedni en Sali Nyaradwen onego beno duoko wa penjogi onego beno wapenjo ni in Sali kaka ine michungne korka technical koni ang'o mosebedo ka dhi marach e weche wa mag signing nikech Cleo ine ni golo ni ka Yesu bedo gi jopuonje ne to giwacho mar cham gogolo ka jomoko nego gol to Yesu nyiso na pana we gigo kongo dongo komondi inyalo golo ocham ka pod tin to karamano migolo no okigolo igolo cham maber koro wan wasiko wagolo ji to igolo to ngami golo no karawan wagolo chame mwagolo kama maber ogole mwawe team ineno koro wasebedo gi problem ni day night ineno in goalkeeping nyi wacho ni guard be nigi era koro watieko tuo donge chal mano wagolo cham ogole mwaduo koro ne wawe ka dongo koro golo chako dongo nitie gik mathoth matimre ka jok matimo signing jok mok tim signing giduto gintiere kae to nitie motimore nyoro madani walose mano ok ni kare kata kodoko niero jotugo bedo kod korka korgi to gana nyaka inyere nang'o ino ka johera mag Gor moko ntiere ma bathgi ka bedo gi moro kama ng'ato diyo ng'ato inyo in jalo nyo weche mag arita bede weche mag tuke gi ang'eni sani penjo mada penjo kae penjo moro aketo kacha e mbui mano mara en mbui mara Facebook mano ma keto kacha e mbui owacho kamae penjo ma kawuono kae lweny mano nenore tok tugo e kind Tusker Gor Mahia inyalo tiek nade kendo inyalo tiek tulo e tuke nade Ochola aparo ni ineno tipo man kacha polisi ma Kenya gi pod waloso kama ne wigi ka tiagas e pap ka kama gintiere be wasomo be kata nitie jok moko matindo ma po nyado chier mar dok e pap kendo kata to gigi duto tembe aparo ni Cleo mane gima nachako mar gomos jo mano ngere and pod wago mana mos and the safety and my stadium is very mandatory aparo ni nitie area kiera nyaka bed gi area man tie kama steward man mamano tiji ma fans ki ken ko ka donje pa mapani being ninyo en game mar federation
nyo veni federation take charge mare platoon sadi manyo dware gi steward sadi manyo dware kata kineno stand mare kata nyo nigi tabu ko nigi koni to nyo gina jok moko je FC moko biro to ga kolep gor imeno ka chanda wasi chimwa dus koro wakwagi gani kata kinyineno kaka gigo sikuti ko kwache wakwagi ni jodala wa gini oken maru nen lwenyo en maru gi taska ok yen maru gi FC kendo gi jagi bi kelo git koro gin manani nyaka wange kaka fans ni as much as o late machalo nade to obiye mana kaka neno fans moko mag Liverpool ndalo kono biye e cho AC Milan ka AC Milan nego gi neno ka negi yuaka to ko gi mag lonyo gi nak area ngat e pap nti ngat kama bede ndi kama wene ambulance kama wene steward ndi kama wene police ndi kama wene fans ngato ibiro timo gmuwinja at your jurisdiction koro ke chaki overlap ni emang kelo seche moko ke police to tije to maintain law and order ko pono seno ka samoro chune ne kutigi force mondo mi otitije nyalo chune but ogin gik ma wa condemn ni gik ogin gik punjo timre ke sani kama koro gikeni wa wieti to ne ngata ma mungeni ni technical mara Gor Mahia be nyaka let us get it right why what this nyon na gik ukariyo kaka Gor Mahia nyon gi jakom to gi Gor emo bedo ka emo yangeyo dembe ko se mi telo ne to tim gimunje mondo kik first world sigi be ke to wacho ni gini en gima mit mario e piny mangima to en gi aspect mopogore kaka jina ne opogore ko bede watim gik moko maber seche motimo gik maber ma jotugo maber to fiso setimo gi magidwaro ko maber ko wakaw kanyo mondo watim gi maber mondo mi wangi ki wa avoid gigi mangima ero kama na inya odembe yes tulo ni nyalo tieke nade ngene jonano ningi paro mopogore anga sombi kata kapoka adhi to akmachelo mara league ma Ingereza mbabe no sechaka Cleo is very unfortunate ni pod wabedo gi mbela no to aparo ni Ocho gi mar wacho ni owacho FC ogole dhoge FC nyoko kelo tulo gima kelo tulo sana kaka game mag federation gi nitiere jagor moro mosenyiso ji kacha mano pacha keche moka bedo ga anyalo bedo mo bedo ga stand ni magi FKF gima gor dhi wite onge point mo dhi wite onge fine me they go onge aparo ni mago mentality ma okonego wadhi gode papo onego wadhi kuange maber ni ngamone go be responsible loch marwa en ni idhi penje technical bench mos gi coach ni yawa ango motimore ma wan otine wa concede mana gonde ni to nyo mi half of the national team in godoka what is happening to coach ejieleza without any harassment okodwar jumbe na harassment mani nikech coach nyo wasemiyo nyaka nini jikleo dong wamiye nyaka gari manyien extrail yawa masano oringo kende osengenda oringo kende ineno okonego beno akaw 3 million to wamiye ni mondo lowa go mondo lwenyo wuogi nikech nyewo ken gima ber kama Cleo nikech kata Dias mani nika dong nyewo ka joka onyoketho ogin FC Ocho maka ok jo FC wabeduro joma wacha dier maka nye jogor Mahia makata kineno wadoge nywa nenogi en mani ngeni okinyal full of fun mari ni bwana ni lakini wanenogi makata vice chairman Sali nyodhi katemo ginenegi but kanyo be Cleo nini ma security ma robe okano kaber nikech kaneno kata chan manyoagoka tiagas manigo abal gine onge akiana ngomo miyo officers ma usiko seginene usika sika gi tiagas en tiagas mi igo e rally igo e mpira igo e church igo e kumoro yani tiagas ma idwa no room officers we uru wacho waniga ne tiagas room tiagas nyalo konyo mbele ka wa tiagas pod biro mpira okolos ka tiagas Cleo kidhi kata mana timbe madongo kata dhi na World Cup iseno kata tiagas surely ere gimomiyo wadwa go tiagas ngato biro gi nyithindo enoneno na wuoyo en mana gimocho wacha diere en aparo ni FKF nyonindo matin kod security wise wadwaro beef up that security mondo wabed gino maber tingeni gor kama science magor ma kelo ga gik maricho kinendo ga chako kama man matini ijio se chako wang koro league ko chakore aparo ni la season ineno kan wachako league mokwongo mabit ko gowa ineno gima notimre koro mage gin ga science jogor gin ga joma igi wang mos to gichamo dhogi to wanyi hali ya game gor wacho gi dhogi ni hali ya game to chunye to ngeni mato hali ya game wala ni season manyene ni chalo na nyakura moge joma season mara
lig marwa ma adhula ma pacho kae ma wagino ka weekend mabiro ka wanene ka juma manyien ka wabiro ka nyasaye omiyowa thuolo ting'eni kileo wabonene kae kaka twak bedo ada loko twak adonjo e EPL gimoro nitie ban kae ma pod bende ohang ka ni nitiere resolutions manotim 2019 mane wacho ni timbe ariyo donjo automatic to achiel ok onego donji koro ma 20 kendo 2025 resolution moro ni onego bena adek donjo te to adek duogo to koro kendo nini Kariobangi Sharks odhi e court to league dwaga chakre gidwaro ni nafas mar Mombasa United cha gigo playoff koro wabiro rito wigi ni wanane kaka visa buru wanane kaka weche bowuok atedo bende kod sports dispute tribunal SDT wawinjane ni to weche gi chomo kanya ngeni meso mag weche mag tuke obedo kata kaluogi achiel kachiel ka waloko sanya kuna moge jwang teboni adana chopa na namba par kanya madana chopi tebuni kwa nene ka odembe ni madana achakodi to kae okwadhi bete ahinya kae ipielo duogo kendo ipielo duogo ka tebo chung kako chungno wacho ni sani ka dipono orumo to ngao ka ulig osedhi kode mana ka mentiero right ode koro osedhi kode chon man to klor man yuo be podo kwa lor kata page relegation be podo kwa dhi ka korono duogo Al City number beach ina kata Ipswich to number uchiel Man City number berio wacho ni mid table teams ntiere kama ntiere jomoko bochake magalagala ochako geno mane mantiere ang'eni mane madhi bedo kanyo kaka bende ka wach mari mugik bende ka warango e thuolo mar EPL ka erokamano nyakleo mana kaka iwinjo ka ochowacho pile ni sama league dwa chakore nitiere timbe mopogore opogore nitie tim ma odwar iluongo ni set pesetas no kaka yo Brighton nino odwaro ni ka league rumo to kikodogi mano nitiere tim masani kaka Arsenal ochako ka focus mare en Champions League ok en kata league ni but mae oloso mana first 11 mare ma Champions League to nitie tim moro mabe wacho ni osebudho mowang'ni mano ka koro kaka Manchester nikech sani koro magi jago bedo gi pressure wang'ni wadwa tieko na nyinyi watieko namba maber to ma marwa en koro ni wakao league kata wato Champions League na nafas maber to nitiere tim moro ma olok department mare kaka technical bench kaka koro sani Man City gid odwa chako ng'eyo ni to players mage chal nadi formation mare mokelo chal nadi gik mang'eny koro team ka team chako nitiere kaka jipanga sama gichako league to gima nyalo wacho kleo ni Manchester ok ochake marach nikech ng'eni e league kaka kichake kugoi kamano umi ibedo pachi yaure moloyo kichake gine ni ibro dok gima iluongo ni comfort zone ichaki yone jogi anya chake mana kama nyawe to onyalo yiko paro ni Manchester kata be nologi nokologi ni jogo no hingogi but nyologi mana ni maybe joka no bling yene ni seche moko wang kaka mana kucho wacho ni wangi nyalo ndwere ndwe wangi dichiel to tara mpira en gine sports of mistakes you itimo mistake matin to go ba don't know kaka Man City gini Newcastle mana daka matin ni to daka mugi kendo yuro kuro Man City kendo ni malo mistake mana matin tu to ni offside ni offside trap to kirango VR yuro ni to en 2-1 koro yuro gik moko bila koro gima nyalo wacho kleo ni league ok chakre maracho chakre maber koro kama game mokwongo games gin 38 to gima paro ni wan kaka jo Arsenal ka wuoyo Arsenal wan pressure marwa sani en Champions League ok en league champion pressure ne wawene Manchester United mondo ging'e kaka gibro jipanga ka ginyalo kawe kata ok ginyal kawe nikech wakwano gi sani kono ndaladi en higni adi odhi 15 years Arsenal podi wan koro paro ni so far so good ligo chakre maber kendo nyaneno squad mar Manchester nikech wan to bende APL ka wan Manchester mwanyalo go mbaka mang'eny en be mwanyalo wuoyo kode nyaneno ka squad margi ok rach kata new signings manyalo timo en ni tiende ma poko donjo maber nikech kirango Manchester gi Arsenal yudo ka Arsenal ni dino mana buche moko to Manchester United kama nyo shida ntiere en kar Casemiro ka nya neno game no kar Casemiro ka nya neno ka pod bugo moro ntiere matiende ni ng'eni machane ng'ama veteran nong'e ko balance ong'e samo onego idhi to ng'e samo onego duogi to ng'e samo onego dhi side always kora paro ni kanye ma Carrick nyalo temo gini mos mondo mi ng'ato donj kanyo ok yot ga kleo number 6 neno Gor Mahia nyaka sani nyaka ne Khalid Aucho gini wuogi
nyaka ne baba Kisido ni wuogi nyaka sani burno pod otamre lore koro burno ema nyaka Manchester bende berang ni nyaka Roy Keane ne wuogi Kasamire manyota eme matin Arsenal bende nyaka neno ni wuok Vieira wuogi sani pod waonge nikech Arsenal Rice not number 6 Rice attacking midfielder lakini koriduoke piny nikech otimo gimiluongo ni donkey work to nge balance be the midfield but nyaka sani pod pok wayudo number 6 kama na enya tugo no Milos jama Man City kod Bournemouth mabende rumo kata ariyo kuma achiel to bende ka warango kar kae jinri jabich Man City pontie kata kod Crystal Palace tugo magi bogo kata sangwen mar otieno ka pontie timbe moko mapod thoth ahinya oyud thuolo mar lose Michael Carrick kisegochone ochola nikech ng'ato wachone ati Mato life boy ke iwachone it's not how it starts it's how it ends so time will tell wacho proverbs mag Michael Carrick amimo jo wachone gero nitiere mano be wakete mbui mar Facebook acha I think Carrick is one mung'eyo somo game and from the look of things he has sorted the problem we had in the midfield and now back to the defense and we'll just win the games koro mane geno mama fast bene ntiere godo ochako na timbe mage mabedi kae ka warango season aparo ni Arsenal ochako maber kama nyowe mokawego which is very good nikech seche moko nya po ni ng'ato nyalo flop ni abiro rumo to odhi kamano good enough ni league to nigi time inyalo recover kaka kichako and the league be mana kaka wacho ga pile ni janyuol ma samoro ng'eyo the growth of a child okipak gi nyathi e first term ibiro rito nyathi e first term ichaki rito second term mondo ne decision manyalo make third term lakini moko be biro gi surprise yedo ka samoro first term cha iki ang'wen gite e high school nyen average ichaki do kendo chako wuok mobedo but gik mabeyo pile to chakruok mar gik maricho kata gik mabeyo en preparation mari say the plan to win mamora gi Manchester nyaka sani ni Maleba kubiro ai number 6 when you walk over Brighton cha as much as any problem mar ankle but aparo ni nyalo timo the number 8 maber kikaje kama nyota bunti those are the mage gima nyisi ni ngato mbele ne nyalo bedo nade kalo gik motimo aparo ni jotugo kikgo koko ni nyo anyo ka fans moko wacho kanyo wane meeting e boardroom to giwacho na ngomi nyo doku ter mbele to Rashford it will depend nyo last season waonge gi Rashford nyaka nyo chake kama no we then kwa ng'eyo kako nyalo timo tactical change kumago gin gik mantie osedalo ma omia uchiel kapoko gocho ne mani ko ng'eni seche ko nyaka ok nyal bia kode mano ma kon season tego tight time not unless ntig mo yakim oxide because wamigi thuolo mondo mbele cover thuolo kikwe chiu mang'eny ni opani Siblan nyogowa ka Bruno nyo miss penal ka Bruno nyo wuoe ko blame Carrick ta penye ni penye miss penal kon magi kaka gin ga ko makosa gite un jotugo un magini squarely on un kichunu mutimo un pap wana touch line ka ochola what mari mugisa ni kirango geno mentiere godo APL kata KPL maro bene montie go decision gima wacho maber pile ni ko mi chance mondo mi tel ni gimoro to understand gimi telo ni kamano mondo many gik mang'eny san tim research manyalo mondo wedi go kill success e gimi telo no gi chalre kembe gi opogore ande mawego ni dalawa pole dok mane local club na Gor Mahia ni jodalawa obed mos aparo ni office bro timo gi winjore en tenya gi magibro timo gi winjore e samu winjore sindo ka chulo ko chulo ko tamogi to office jok mano employee gin tie bro timo gi winjore samu winjore ero kama na enya odembe wacho mari mogiko marpio enya ero kama na nyakileo an gima nyalo wacho ni ocho wiyo wiloko owacho ni nyoro nyo youth team magor Mahia nyoni Eldoret kendo apane jo Eldoret nyoneno gigombo ga neno Kogalo nyegi neno to gima nyalo wacho kendo kileo mana kama ocho wuoeno ni fans mawa wadhimo sang'eyo ni gimo wache elewa gi gima ni iye manager luo but aparo ni wabiro mos office bende neno gik mo wacho ka gibe office bende neno gi kendo ng'eyo ni report ni gidhi chopo ni gima dwaro mana tiyo ka wacho kileo ni office gikelno assistant local coach ma ok dwar coaching ma ok dwar bedo head coach to dwa obiro mondo assist the coach to kotamore to wakel msunge samo winjore to waman technical director bende manyalo stimulate na gik moko to moving forward next season kata ka season rumo kik watim recruitment watim signing keji recruitment mane timo na academies okonego meni Gor is a champion okonego meni what sign over 10 players every year and again ero kama na enya Wilson Dembe wote mangima enya ngeni isi mar Gor Mahia neno chendo pele ka pele kendo ro kama na enya from Jakom vice chair treasurer
osiepo cho okay kinde ji mathoth mantiere kar kacha eruka mana ahinya anyinga Cleophas Oluoch nan ga kod Willis Odembe kod Kennedy Ochola jolonyo weche mag tuke mano kar ka omiyo VOJ thuolo mar kelo chiel mar kaka wanenra mogi TV kod mogi radio mabiro ne chal kachiel anyinga pod Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango rit masane warade chiel mar bakoromo akelo chal mar Kenya kod twak mar yepo mano ma sikunde tam mar adek oriti masane